mar tend piny Kenya. Riwruok jodolo ma Kisumu miluongo ni Kisumu Clergy Fellowship koro puoyo okang' ma okawo kod oganda mar Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga mar dwaro cholo ng'ur mare e doho ka giwacho ni mano e okang' ma onego kaw mar chik. Jodolo go kawo telo koda Archbishop Winnie Owiti mar kanisa mar Duond Warruok kod Chang bende dwaro ni piny owacho ochiw arita kwe makare ne jokanyo mag IEBC ahinya to jotije kendo ma osewuok oko mar ahinya jotije kendo kwedo tho mar jago ma yande ochung' ne yiero e kar chungur bura ma Embakasi East kod nyawadgi Betty Anyango mar kanis Rose Nineve to okwayo jodolo mondo mi oriwre kendo kel kamoro achiel jodito mag Azimio kod Kenya Kwanza ma sani koro pod ni kod ywaruok. Kendo wagwero kamano ni wachni osechakore kendo jo Kenya osebedo kod kwe kaluwore kod weche mwasebedo kwa winjo kwe maduong'no ema pod wakwayo ni mondo dhi nyime to justice kod adiera mondo luw. En ratiro ni jo kanisa nyaka bi kanyakla mondo kel ji ariyogi mondo wuo together mondo wane kaka wanyalo push country forward. Jatend migawo mar somo ngire George Magoha